Miyo moro ma en chi liel e gweng' ma Lang'o Orao e Lokesona ma Kanjira Karachuonyo bura ma Karachuonyo koro oyudo fuong'ruok bang' yudo ot manyien ma ogernegi apise jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omollo e bwo chenro mar siro mond liete kata Widows Empowerment Program. Miyono manyinge Susan Kinyi Okoth osebedo ka odak e ot marach gi nyithinde 4 nyaka ne wuon pargi magoro lalgo ka odno mabende osebedo ka keto ngimane kod mag nyithinde kamarach. Susan ma en jakanyo mar Kowino Widows koro oyudo resruok bang' kane ochiwne ayanga ot manyien gi jogo ma osebedo ka tayo chenrono. Achiel kuom coordinators mag chenrono Pitalis Ogeno okoni dwaro margi en neno ni mond liete obedo kama kare. Doka onge ot osebedo ka en got marach ma ne ok owinjore ng'ato bedie, to kane wachni ochopo to ne watudore gi grup manowuoke mar mond liete miluongo ni Kowino Widows. Kowino Widows be ne omiyowa yot kabisa mokonyowa e timruok nade, okonyowa e chenro manyicha timre kani. Mond liete sani nigi grube mang'eny. Wakwayogi jok ma pok join groups, they should join groups mag widows kata they form new groups mag widows. Kawuono an gi ot maber adhi ninde kendo ne nyithindo siko bedo ka tuo atuoya e ot mane anie mokwongo. Ang'e ni malaria mane chando nyithindo noserumo. Mond liete kale matek kata ohala kata ipuonjo nyithindo kata e udi. Onge ber ma chi liel neno. To waduoko erokamano omed chung' kodwa. To moloyo mond liete ong'e Nyasaye molo gimoro amora. Kik gimed gi raha. King'e Nyasaye tinyalo yudo konyruok. Momiyo achono mine ma mond liete oriwore. Mapok oloso groups olos groups mondo gi register gi bet certificate. Yot mondo idong' office kintie widows kantie certificate.